60 mag weche manyien mongirore kendo madimba mondo ibed gi ng'eyo kuom gik mosetimore nyaka ne piny orunya Ramogi. Kamoro amora ma intie, kaw thuolo mar bedo koda chakruok nyaka giko. Kata kamano, mokwongo wayudo thuond weche. Raila Odinga wacho ni oikore mar bedo jakom e riwruok mar pinje Afrika mong'ere kaka AU. Jodak ma Kisumu ndikore ni okumba mar thieth mar Marwa e sama kaunti no yango chenrono e tielo mar ariyo. Dokto jawabe utege rego piny. Sirkal opidho mana chiachgi tok ketho gige ji. Jodak ma Central Kadem dwaro ni duol ma ochung' ne rango le mag bunge KWS mondo konygi kaluwore kod monj ma sa ka sa mara otimo. Machiegni nyaka Ramogi bet thuolo matudori kode namba 360 mana namba mar ote machuok, kata bende nyalo luwo wechegi kokalo e Facebook mar Ramogi TV Kenya kaachiel kod YouTube. Mbui mar X iluongo ni @Ramogi TV KE. Machiegni nyinga en George Bati. Ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga okoni oikore mar bedo e lemo mar bedo jakom mar riwruok mar pinje Afrika AU. Odinga ma oloso kod ute mag fwambo e pare makare Nairobi e kinde limbe mare kod jatend kata e kinde limbe mar jatend lo machon mar piny Nigeria Olusegun Obasanjo owacho ni en kod loch mar kaachiel kod lony mar tayo Afrika e lemono mane omaki kod Musa Faki. Odinga bende olero ni lemono ok nyal miyo odhi nyime kod siasa ma pachoka. Not too long ago, I was here with the President of the Republic, President Ruto, and Raila. And we went to Mombasa. We went to Mombasa, and the outcome of that exercise was 5 each from the two parties to form a committee. And I understand that committee have done impressive work. I have served the AU in the capacity as infrastructure high representative. That position gave me a good advantage to be able to learn about each and every African continent, country, what they have, the comparative advantages, and so on. And I believe that working together with all these countries, we can be able to emancipate Africa. I'm inclined to accept the challenge. Should the leadership of Africa want my services, I am ready and offer myself to be of service to this continent. Kawasuri nyaka Ramogi ni jambetre mar piny Ingereza pacho ka Neil Wigan oyango mariwore kod gavana ma Kisumu Anyang' Nyong'o e chenro mar bero weche mag pur kod ohala e bwo nam malulwe kaka yor bero ohala e kind Kenya kod pinje mag Afrika ma ugwe kaka Uganda kod Tanzania. Ma bende wacho ni en thuolo mar loso thuolo kata nafas mar tije ne Uganda. Wach manosir kod gavana Nyong'o bende oyango ni giikore mar tiyo kanyakla kod Wigan. Bende ojiwo jo Kenya mondo mi piny owacho thuolo mar manyo yore mag kedo kata medo fuong'o pek mar ngima ma osebedo ka ridore pacho ka okoni midhiero no omako piny mangima. Came to understand better the situation in Kisumu as one of Kenya's most important cities and to see the huge economic potential that there is here in agriculture, trying to move up the value chain, but also in the blue economy and as a gateway to Tanzania and Uganda. So we talked about the opportunities for British companies with the support of the High Commission to come and invest here and to create jobs and growth for the benefit of the area. It was an investment of about 31 billion shillings, but it was going to involve what is called public-private partnership. Public-private partnership would need consulting the national government on how that is to be done. And that process is not easy, nor does it take a short time. So the United Green is still discussing with the national government, various bodies in the national government, how they can break the jinx
on private-public partnership or any other way of investment. But we found, the two of us, between us and United Green, that the national government regulations and procedures take long, and they are still doing that, having discussion with the national government. We in Kisumu are ready. Kawasudo eni jaod bura malego Usonga Samuel Atandi okoni jaod bura mondo mioti kod omenda matin magiseyudo mondo gisir godo weche mag somo e kuonde chung od bura magi. Atandi wacho ni migawo mar omenda pok ochwalo ne jaod bura omenda mag dongruok kuonde chung od bura mong'ere kaka NGCDF duto, kendo gibiro thiro tije od bura poni omenda go omedo deko. TTK mara 71 million. So 30 million manyo na wadwa pogo day scholars, schools mag day scholars tegi program mara manyien mancha chako cha. Poro warito gior modong odwa teri universities and colleges. Wakito nigi pressure, they have to bring the money. Yes, so aparo mose or matino wadwa pogo ni schools wa mag day schools. Kodeko to wabro parliament, ibo lor parliament. En gima at least katobed na MP maja serikal ma UDA. Gin gisa same problem. So aparo nugi no kodeko to parliament ibro lor. Jopiny ma Kisumu wuok oko mar ndikore kod okumba mar thieth mong'ere kaka Marwa e kinde ma gavana mar kaunti ma Kisumu Ngire Peter Nyang'nyong'o otelo e nyasi mar sidho okumbano mar thieth e tielo Manyien kendo. Millicent Adhiambo nyakwara Ramogi miyowa ler achiel kachiel kowuok e kar romo ma Mama Grace Onyango e boma ma Kisumu, kama chenrono dhi e nyime kendo tele kod gavana ma Kisumu Ngire Peter Nyang'nyong'o. Millicent, kaponi e winja miwane ler ni to wach mar okumba manyien mar thieth miluongo ni Marwa ni diponi mise mage moyangi ni odhi konyo nikech waseneno ka nitiere okumba mamoko mag thieth ka koro nyicha ji owuok e mano ma ichiwo kod sirikal miluongo ni NHIF kendo koro ji donje miluongo ni SHIF. Ok ang'e ni nitiere tudruok moro amora e kind okumba ma koro iyango e tielo machielo e boma ma Kisumu kod tend kaunti ma Kisumu odiechieng' ma kawuono kod mago ma bende oket kod piny owacho mamalo. Ere kaka jopiny okawo ma to ote mane ma gin godo ne jopiny e neno ni weche mag thieth omi sir makare ahinya kowuok e kaunti ma Kisumu? Millicent. Erokamano ahinya, achiel kachiel kwa wuok e kar romo ma Mama Grace Onyango e chuny boma ma Kisumu, kuma chenrono mar sidho ayanga e tielo manyien okumba mar thieth ma idendo ni Marwa e boma ma Kisumu kaendi ne otele kod gavana ma Kisumu Ngire Peter Nyang'nyong'o, kuma giyango ni okumba manyien mar thieth niendi en nengo ne beto yweyo matin kendo jopiny nyalo biro ng'ade yo mayot. Kata kamano nitiere omenda ma oketi ma japiny nyaka chul, kasto modong to sirikal bro chulo negi. Ka japiny nyalo register kochulo siling 4,000 to pesa modong ibro chul kod tend county. Abro dhi achiel ir jopiny mani kaendi mondo ginyiswa jogo ma bende ndikore kawuono kaachiel kod jogo manosendikore e kinde mokadho mondo ginyiswa ni to ere kaka okumba mar thieth mar Marwa ma ikele boma ma Kisumu ni konyogi ka gipimo kod bende okumba mamoko ma bende ne wan gi NHIF, sani bende sirikal okelo moro miluongo ni SHIF. Maende kaka konyogi to gipimo bende maende konyogi kaka noyang kod gavana Kosoyo. Abro chako kod iking'iyo kamera mondo inyisa ni to in kaka jalno matiyo kod okumba mar thieth mar Marwa, ere kaka ma osekonyi to kipime kod NHIF king'iyo beche ni piny ober okonyo yo makare, koso nyalo wacho nang'o, koso pod nitiere midhiero ma bende urado godo mugombo ni kata obedo ni sidho tielo machielo to winjo be ni ten county konyo ugodo? Erokamano ahinya, nyinga Caroline Auma, an jadak Kisumu kae. An kane Marwa chakre ne Nyasaye nokonya mana ayudo ka an nyinga noyude ni nyalo thiedha nono. Koro kane atuo to kadhi district hospital to gimoro amora mane tima process gote nakale gi maonge kata pesa kata nduru mana chulo. Koro an osekonya kabisa chakre 2021 kadhi hospital to onge pesa moro amora machulo. Kendo atemo ka kendo adhi mana public hospital mondo ayud thieth malong'o to onge gimoro amora machulo. Koro nitie jok moko mabe chudo nus to jomoko chudo ok chud kata siling. Koro an achiel kuom jomok chul kata silingo. To chon kane wantie gi NHIF to ne tek nikech seche moko tami chulo kata mana dweche 3 kapok ichulo. To mae kano otimore to kidhi hospital to bet gi tich matek. To sani Profesa Nyong'o konyowa ma teka na dhi hospital kata obed mana tuo matek machal nade to kachul kata siling. Koro agone Profesa Nyong'o erokamano to gi jo Kisumu te mantie within mok nyal afford chulo NHIF, donjuru mondo ubed registered kod Marwa nikech sani oyawe nono kendo
kawuono nobedo officially launch gi Professor Nyang'nyong'o kod jalupne Owili. Koro biuru mondo ubed registered anytime. To ka tuo moro amora sani ok ode unen tuo mane. Koro ka ng'adi in kaka jalno ma ok chul pesa moro amora bende okumba ni endi okonyi nyaka gi joodi duto koso in kende ma okonyi. Chon nokonya gi jooda te to bang'e ne nyithindo obet koro jomadongo ma depend on themselves. Koro gibe ne ging'ado margi kigin. Sani an koro ithiedha kaka an ne. Pero kamano ahinya machiegni kaka jalno ma kawuone ka ndikore kod marwa ang'o miyo ineno ni ber mondo mi ndikri kod okumba ni odiochieng' ma kawuono to ndikruok ni bende ibiro yor thieth koso chagi nyingi? Nyinga Mary Achieng', anyar gi Masumbi, abiro ka endi nadhi osiptal. Ayudo ng'ate wang'ayo to ng'isa ni kom timo registration ka mar marwa. Koro chunya ogombo ni mondo adhi nikech awinjo kiwache ni time nono. Koro ka ne chaf kocha tichulo siling 500 kor kidonjo. Koro kana winjo ni time nono tawacho ni waring mondo abi mondo ayud kaka akonyora nikech gini kore timo nono. Koro abedo jamor nikech gini kane timo nono to pesa samoro ni onge go. Koro cover ni aneno ko ber nikech kiwacho ni sirikal nyalo chulo nwa to siling 4,000 wachak wachulo bang'e. To koro ng'eny ne ithiedhi koro nono. Koro aneno ko mora omiya wacho ni adwa ni mondo adhi a register. Lero kamano ahinya machiegni inyalo lero nwa bende marwa ni okaw ji kod joodgi duto nyithindo kod inyalo lero kanyo mondo wang'eyane. Kuom nyinga iluonga ni Ruth Owuor to an jadak ma Kisumu kae. Marwa cover household mari te as long as ni nyathi ma in go e household mari en below 24 years. An gi nyithindo between 23 kod 7 years. Koro Marwa o cover nyithinda te kod an kod jaoda. To sing 1,000 di 4,000 ma ichulo to modong sirikal chulo ni kise chulo to ndalo duto modong ithiedhi nono koso en na. Marwa kisechulo siling 4,000 no to koro in ithiedhi athiedha nono ok en onge kod limit ni ibro chiedh dichiel kata diriyo kata ibro chiedh ji ariyo to jomodong ok thiedhi ithiedho uji te as many times mibro bedo gi tuo. Koro sani king'iyo bende sirikal okelo moro miluongo ni SHIF madwa kawo kar NHIF kipimo gik moko ariyogi inyalo jiwo oganda mondo donje Marwa koso? Oganda te nyalo jiwo mondo donje Marwa. Nwach mokwongo Marwa oyot, omiyo wa yot mar thieth. Tinyalo thiedhe e suptal moro amora and then status mare en very seamless. Mara midwaro kuoma en mana ni kadonje suptal tachiwo ID mara to e system iyuda tiyudo nyaka jooda te. Koro aonge kod moro mar dhi iduogi dhi i ofis ni dhi kama adonjo to kachiwo ID to thieth chakre achaka. Pero kamano ahinya kwa tieko mana machiegni inyalo miyo mana sigandi matin kotenore kod thieth mar Marwa ni kaka ni donje to era kosekonyi gi gimijiwo oganda ka midhiero moko nitie bende inyalo yango. An mokwongo nyinga Roslyn Akoth Ouma awuok Seme. An Marwa ni osekonya for 3 good years. Ka ung'eyo nyathi man gi sikosel en kaka ochendo sakasa an gi nyathi man gi sikosel to kanene o register wa to no register wa wate to koro nyathina ni asiko ka dhiga kode osiptal Kombewa kendi laze kila saa to samo laze no Marwa ni ema chudo na man kata ndurucha machulo onge kendo gisebedo ka gichudo na mamor kodo makawuona wa launch mar odiochieng' matinende ni Kisumu town ma agon gavana erokamano Peter Nyang'nyong'o kuom paro maber ni mondo okelnwa Kisumu county kendo agon jo sirikal ma Kisumu erokamano kuom tich magitiyo maratego no kuom konyo jogo ma ok nyal kaka an nikech chien kucho no ok anyal dhi osiptal nikech no ok anyal afford ward. Koro sani to an thuolo nikech kata ka adhi ward to gichudo na kata machiegni ni nyocha tieko ward wig 2 to Marwa ema nochulo na koro ago erokamano. Kinde mane pok idonjo na Marwa be nitiyo gi NHIF? An ok nati gi NHIF kata ka nonyisa na dhi osiptal mondo laza Kombewa no ok adhi ga na siki ot. To koro sani an gi mor sasa monyisa ne ilaze ni ward to kanga ikan ke change ne gidhi chudo na ok adhi golo kata pesa. Erokamano ahinya. Mana kamano isewinjo moko kuom jogo ma bende tiyo kod okumba mar thieth miluongo ni Marwa ni jomoko nochako tiyo kode kata higni 3 mokadho jogo to kawuono ma isidho tielo manyien ayanga ni ende ka gitemo donjo nikech giwinjo ber mage. Magi bende weche ma pod nwanyonore ka bende seche mane gavana wuoyo no yango ni gidhi neno ni jalno ma ondikore kendo chulo pesa ma owachi bro thiedhore nono kendo yor thieth ma
Kisumu bro bedo mayot mondo ganda kik chanda ahinya to jogo mani kod tuo mar remo kata mong'ere kaka sickle cell kod mamoko bro yudo thieth makare kendo oganda go ok bi hinyore maramora nikech ok mamar marwa bro kawo ting' gi seche duto ka gisendikore. Kawo kamano kionge penjo taduoko ni e studio mondo idhi nyime kod medo kelo weche ma donjonwa e mesawa mar ke weche. An kuomi. Erokamano Millicent, kang'eyo ke bro medo luwo wach mar okumbano mar thieth e kaunti ma Kisumu. Penjo moko ma samoro jo hera mag Ramogi TV nyalo bedo kodo mondo ng'e en ni to poni ng'ato ondikore okumbani okawo ting' mar thieth duto ma oting'o yedhe nyaka pim koso nitiere moko ma koro inyalo nyisi ni ma to koro kama chope ni ok onyal chopo kata ok onyal kawo ting' ma kamano. Mago gin penjo ma samoro oganda moko nyalo gombo mondo ang' ipenjenwa ka ikelonwa weche manyien mamoko mabiro. Kaachiel kod bende ponono ni iwuok kata onyisi ni koro dhi thieth oko mar kaunti ma Kisumu. Dipo ni okete ma entiere kod tudruok kod gwenge mamoko bende ma samoro ng'ato nyalo wuok e kaunti ma Kisumu to dhi e kaunti ma Libamba kopo ni kanye kama nitiere kata kit thieth manodwarono ma bende thiedhe e kauntis ma Libamba e piny Kenya ka. Mago gin moko kuom gik mang'i nyalo nononwa mondo ji obed gi ng'eyo ni to en resruok mane ma ginyalo yudo mondo thuolo samoro kik bayegi mar resruok ma kamano. Erokamano Millicent kuom report manimba kowuok e kaunti ma Kisumu e wach mar okumba mar thieth. Owuok Kisumu nyaka Ramogi wadhi nyaka Kisii. Liet mar siasa medore e kaunti ma Kisii tok kane opedh e nyim od bura mar kaunti ma Kisii twak mar techo oko jalup gavana mar kaunti no kama MCAs maromo 51 e kind 71 siro twak ma kamano. Twak ma kamano bende nochwal kod MCA ma Ichuni Wycliffe Siocha ne opedhi e nyim od burano chieng' tich ariyo kendo nyayo paro mopogore opogore e kind MCAs mag UDA kod ma siro twak ma kamano. Magi timore e kinde ma gwandruok osebedo kaneno e kind gavana ma Kisii Mbarati kod jalupne Robert Monda. Duol mar jodongo oganda jodhoda Bagusi bende igeno ne dhi twak e wi telo mar kaunti no kawuono. 2010 Constitution of Kenya. Number 2, he has abused his office. Number 3, he has committed crimes under the national law or laws. And number 4, his code of conduct or conduct as a deputy governor is really wanting. We have started the process of impeachment, and we are asking that we are going to follow the due process. Allegations have been read in the assembly, and we want to assure the public that we are going to ensure that the process is followed to the letter, and that we are going to ensure that fairness, even to the accused DG, is going to be respected. In regard to impeachment of Dr. Robert Monda, who is the deputy governor. And as an MCA, I want to request the Senate, because I know down there the MCAs have been compromised, to come to the Senate. I want to urge the Senate to disregard and dispose of this matter as quick as possible so that the people of Kisii County can get the service. Instead of governor focusing on service delivery, he has actually sponsored the removal of his own deputy because the deputy has chosen to actually speak the truth. Konsudo ni jotend migepe ma bende en jatend migawo mar weche tudruok pinje ma oko Musalia Mudavadi obedo achiel kuom jotelo moyuoro e romo mar lalruok e wi telo makare kod jiwo ohala ma itimo kokalo e nam. Romo no twak e wi kaka inyalo teg tudruok e kind Afrika kod pinje jowagunda ka okalo e nam kendo tiyo kod mwandu manitie nyayo lokruok e pinje Afrika. Romo no motimore tenge mar duol mar jotend migepe mochung' ne tudruok pinje ma oko e boma ma Addis Ababa e piny Ethiopia ne otelie kod pinje kaka Comoros, Seychelles, Portugal, riwruok mong'ere kaka Africa Europe Foundation, riwruok mar pinje Afrika kod mar pinje wagunda. Mudavadi ne oten kod jambete mar piny Kenya e piny Ethiopia, George Orina. Jodak mawuok e location ma Central Kademe sub-county Manyatike ywago monj ma kinde ka kinde ma osebedo kitimo kod rao ka gidwaro mondo duolo ma ochung' ne rito le mag bunge KWS mondo mi oresgi. Jo Juma negi ler e wi ywak mar jodak makono. Monj ma itimo kod lego mag bungu ne oganda ma odak alworano mar Nam Lolwe e sub-kono Manyatike e kaunti no ma Migori ok en gino mawendo. Monj ni ma itimo
to ahinya kod repe osike olal mathoth ne oganda. Ega ka ega dokto jowabe utege rebe go piny. Nyaka sane repe osenego sane koro ega par karao nego ji rao nego le dhi mier kendo lawa ma neg chiaye. Koro ok ang'eyo ni sirkal opidho mana chiachgi to ketho gige ji nikech kata mana wan ka wan gi chiaye ka odhi oketho puoth ng'ato to ka wuon puodho okawo ni okang' to chuni nyaka ang' ichul. Koro mar sirkal ma gin le ma gipidho mondo okonygi miyo gin kam ok ginyal dewo koketho gir raia. Moko kuom oganda osewito ngimagi, moko oyudo ng'ol mane ok gichano ka mwandu mathoth ma oting'o jamni bende koro osenegi kod repe ma osebedo ka kwayo landa nyaka e mier. Higni 22 mosekalo kane rao moro biro e dala nonego na diek 11 ma dong' nono to diego emasebedo ka konyora godo ka chulogo school fees ne nyithindo. Sane bedo ye nam kocho tamo gibiro ma e miere gibigi kawo moko giter other areas mondo bed safe mondo dhano bendo bed safe kik human conflict bedie. Sani jodak e location mar Central Kadem bende koro dak kod luoro ma okalo kawe kod monj ma itimo kod repe. Ruoth morito location mar Central Kadem Philip Opolo wacho nitiere gwenge ma chenro mag wuoth rumo kar saa 3 mar otieno nikech repe koro wuotha helu nyaka e kor gwenge e sechego mag otieno. Kidhi king'ado kata area mar Angugu gotieno kidhi Nyora gotieno wuodhi kokalo saa 3 kidhi ng'ado barabarano nikech rewe opong'e. Kech vegetation be pi noduogo oko ma vegetation otie nyaka tie nam miere go joma nie miere ok nyal wuok kata gidhi e choo ma ng'ato mondo bed e dala ne ni bedo gi traf kata gimi nyalo dhi oko gotiene dier odi ok ibi wuok en rao. Kata bed ni ji mathoth osito mwandugi kod joheragi kaure kod monj ma itimo kod repe e location mar Central Kadem, oganda gi wacho ni pok gido chudo moro amora kuom duolno marito le mag bungu. Osesando jowa mang'eny. Mama moro ni Kanyora osedhi Homa Bay di beach mama mutime chiliel kendo dhi Homa Bay sendi mosetiyo go ingo medhe miye. Koro we are wondering to compensation, is it true koso ken true? Compensation be onge. Report jowa tero ne KWS samoro gibiro to gibuogo mana rewe gibuoga. Koro naluongo jo wildlife mondo gibi gi assess kane gibiro ne gikona ne gibiro compensate pod ok neno compensation moro amora report to ne gidhigo kendo na fill form. Oganda gi ma osebedo kod lweny kod le mag bungu kuom higni malach dwaro mondo koro piny owacho koro ng'iyo mar tieko midhieroni ka gin giwegi pok gikawo chik e lwetgi. George Juma, Ramogi TV, Migori. Erokamano nyako Ramogi kuom medo keto Ramogi TV e thuoloni bende ema wakawo yweyo marwa mokwongo achiel kachiel kokalo e weche manyien mag Migago miyo yama bende orona ote magi noka Councilor Francis Obwanda wacho ni alamo Nyasaye opare agwambo chuny Afrika mondo obed jakom mar African Union kata AU mano kaluwore kod kwayo mar paro mowuok nyako Ramogi winjo ka wacho ni oikore mar bedo e lemono kendo wacho ni dwani lokruok obed e pinje mag Afrika. Pod wan gi mathoth ahinya ma waikoni e weche manyien mag Migago miyo pod inyalo oro ote mari wena mondo mi ayue mana mapiyo piyo kaduogo to pod an gi weche mamoko manyien nyako Ramogi kik idhi mabor ket mana ka. Asewacho ni nyathini to ok owinja to sani oseguro tiende dalani. In a world where faith, fear, sacrifice, and the complexities of father-son relationship collide. The son must choose his path and his own legacy. Watch this emotional and riveting story of Dennis in Where the River Divides. Watch the best content on the go only on Viusasa.
Mimi naitwa Simon Mola kutoka Rimuru. Nilipigwa nikiwa kazini, nikapaki gari kando. Sasa nikastuka. Nilipata 12 kwa 15 clear kuongezea kabiashara nafanyanga ya ng'ombe hivi. Ninunue ka ng'ombe ingine niendelee kuchinja. Bonuses nazo ni no. Kuanzia 12, 13 and 14 correct predictions. Unacheza na 99 bob tu. Chukua simu yako, ingia www.shabiki.com. Fungua jackpots, click on super jackpots. Chambua game zako safi, review bit slip yako, ukiona iko sawa, place bet. Alafu sasa unategea games zichezwe. Shabiki super jackpot, ni time yako. Inadai wote twenda hivi. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 587. Machiegni kendo nyakora mogirowere kaunti mar Mapar mapacho ka otiegi kaka onego gitudre gi sirikande mag kor gwenge magiwuoke mondo chop dwachgi kotenore koda dongruok. Rowere go mawuoke counties Manyien, Narok, Isiolo, Marsabit, Samburu, Nakuru, Nyandarua, Kirinyaga kaachiel kod Kajiado otiegi yore mag counties kata kama yore mag county osebedo kaloso godo budget margi e kind weche mamoko. Tiegruok ma obedo kaundala adek ma otimore na Nyuki igeno ni biro konyo rowere kaka onego gibed ni gichwalo pachgi e chenro mopogore opogore mag county ma counties godo nitiere godo. Riwruok mar Laki na Munyak ma bende tiego rowere go wacho ni kinde mathoth mosekalo rowere osebed ka iweyo oko e chenro mag piny owacho wira ni ok giyudo tiegruok makare. Nimefurahi sana kuwa hapa na tumeweza kuelimishwa vitu ambavyo hata tuko tunajua sisi kama youth. So tumeweza kupata ujuzi na pia tumefurahia kutangamana na wenzetu kutoka county tofauti, na yale ambayo tumeyasoma, yale ambayo tumefunzwa, tunatarajia wenzangu nami pia kwamba tutazitumia kuendeleza county zetu tofauti. Na leo tuko hapa kuwa train on smart advocacy and budget advocacy ili waache kusahaulika kwa conversations na decisions ambazo zinamekiwa kwa county zetu. Tumewafunza understand county budget vile ambavyo vinatengenezwa na pia identify opportunities ambazo ziko kwetu sisi kama vijana tuweze kujijumlisha na leaders wetu. Na leo tumefurahi sana kwa sababu wameweza kudevelop memo, kujua vile wanafaa kudevelop memo, smart communication, kujua vile ambavyo wanafaa kuongelesha leaders wetu and how approachable they are and the correct terminologies to use to ensure that they advocate kwa zile vitu ambavyo wanataka. Pia kuna ile pesa ambayo tumeweka kama ya enterprise fund. Wakijiunga kwa vikundi tunaweza wapatia pesa ndio waweze kufanya zile activities wanaweza fanya. Sisi kama Laikipia County tutaendelea kushirikiana na youth tuwajumuishe kwa maneno yote ambayo tunafanya kama Laikipia County, because without youth involvement pia serikali yenyewe haiwezi songa mbele. Jotije mag kambirego ni yang masukari industry ma yudore Riate kar chungo lura Mandhiwa ochungo ng'anyo margi ma osekawo juma achiel mangima mar chiwo thuolo mondo tend kambino los moko kuom ng'ur magisebedo godo. Ng'anyo mag jotijego chungi kaluwore kod rombe ma osebedo ka dhi nyime e kind tend kambino. Apisas mochung' ne weche jotich kata leba mawuok e kaunti ma Homa Bay, tend arita kwe Mandhiwa kod jotend jotijego. Chenro mag tije osebedo gi ng'ikruok juma achiel sani bang' ka jotijego ne odhi e ng'anyo ka gisundo meto mar osara ng'ur e wi akwede ma giyudo e kambino e kind midhiero mamoko. Ng'ur ma bende tend kambino yango ni gidhi loso e thuolo mar ndalo 14 mabiro tok jotijego dok e tich. To try and resolve the issues, I'm happy to report that it's been a very, very constructive meeting. Long and difficult, but constructive. We've come out with a return to work formula.
It's been a painful process. We've had sugarcane and farmers suffering out in the fields. We've had shops closed. We've had the workplace closed. All that is not constructive. But the good news is it's all ended well. The issues are now being addressed. And we hope that we are entering a new era of good industrial relations practice. Ndalapaga ngwenego nitiere gigo moko midhi losi on time. To nitiere moko mapod dhi kawo muda. Koro wawinjore ni bang' ndalapaga ngwen misachwa mane wadwaro ok wadwar mondo medwa kata percent moro ewi misara. To wadwa no golwa kamichulowa ma en others to gichulwa e municipality. Makamano ok nyal timore bang' ndalapaga ngwen to wadhi chako kawo kendo ndalapaga ngwen mar miyogi warning. Kok girespond kendo bang' ndalapaga ngwen to wadoka jokanyanam kamane wantiere cha. Mane nienge podok wadhi mana loro kambi nikech koro gitamore winjowa. To ka giwinjowa wane uru kaka watiyo mi akwayo jatich moro amora mar sukari. Donjie tich wan gi ndalapaga ngwen wamigi uru. Rowere ma pacho ka onyisi mondo mi orwak chenro mar golo remo mar konyo jogo madwaro remo e osiptende mathurka. Nyar jatend piny Shalin Ruto ma olimo mbalariany ma Mount Kenya e nyasi mar Valentines ojiwo rowere kowacho ni ma dhi konyo reso ngima joma thoth mayudo thieth. Omedo ni kwan joma dwaro remo ma imedo gi osiptende ni malo kopim kod remo manitiere bengi mar choko remo ma pacho ka mamiyo thoth jotuo wito ngimagi. Jata tije mar chenro mar golo remo Maurice Wakwabubi owacho ni gigeto mar choko kwan remo maong'ere kaka units 5,000 e kampen margi magitimo e mbalariany mathurka. Mount Kenya University kuna wanafunzi 58,000. So hata kama nusu ama hata kwota watatoa, tutakuwa tumeenda mbele kidogo ku achieve target yetu ya 500,000 units of blood. Yes, so that's why universities. As young people kama vijana tutoe damu ndio tuweze kusaidia kina mama zetu, watu wana face challenges kwa mambo ya damu, tuweze kufanya hiyo kazi pamoja. We also want to make sure that we do good to humanity by donating blood, and this blood is going to save a lot of people in the country. Our mothers who are in hospitals, people who need blood during transplants, our cancer patients in the hospitals. Now we have a lot of patients who have cancer who need a lot of blood, and patients who are doing transplant, who need transplants, from kidney transplant, liver transplants, they need all this blood. The theme of the day is donate blood, gift life. And I think that is something that should be enumerated. And I hope every other Valentine will coincide with blood donation. And I challenge the authority concerned, and I also thank the ambassador and her colleagues that we make this a national call. E okang' mopogore gi manitiere ga e nyasi mar nyiso hera kata Valentines, jonyuol nyithindo ma chuo kata jonyuol ma chuo mag nyithindo mag skunde nyiri ma Osen mayudore e Baringo nonyiso hera ne nyithindgi manyiri ka gilimogi ka giting'o negi maua. Ne en limbe makende ma ochan kod skuno mar ywayo jonyuol ma chuo mondo obed machiegni kod nyithindgi manyiri. Jatend skuno Edith Koech wacho ni negitimo kamano e nyasi mar Valentines ka giluongo wuone mondo mi olime nyithindgi manyiri. Omedo ni kata jopuonjre maonge kod jonyuolgi ma chuo ne ok oweyo oko kane wuone moko okawo ting' mar bedo wuonegi e odiechieng' mar Valentines. Moko kuom wuone mane ochopo rwako okang' ma kamano ma giwacho ni okelogi machiegni kod nyithindgi manyiri. Be there for them. That as fathers we've purpose that we are going to be always there for our girl child, to see that they grow up knowing that we are not absentee fathers, but you're present, and just to show them love. Nami leo nimewahi kufanya siku ya kwanza kusema I love you. Yaani kitu ambaye hatujawahi kusema hiyo sisi tukiwa Tuken, ambaye mimi natoka kwa Tuken. Tukisema I love you mtoto yangu na hug, hatujawahi kuhug. So hiyo hugging kwa Kituken, tusamehewe wazee, tusamehewe baba, iwe ya kipekee.
we chose to celebrate with the fathers because we believe fathers are the pillars of the society. We also want to talk to our girls about sexualities, matters of sexuality and identity, so that they may not look for love in various places that are not good for their lives. We also talk about the father figure. We realize that we have some girls who do not have fathers, and we just want to tell them, even though they don't have fathers, they can still make it in life. Familia moro gweng' ma Kibaracho e alwora ma Kenyenya e kaunti ma Kisii dwaro ratiro kaluwore kod tho mogajore mar wuodgi ma jaklas 11 manotimore e skul. Brian Otara ne en japuonjre skund yawuoyi ma Ramogi ne owito ngimane jumbe manok bang' yepo e tam mokwongo. Cleophas Oluoch nigi mathoth. E gweng' ma Kibaracho alwora ma Kenyenya e kaunti ma Kisii waromo gi Evans Otara ma en wuon Brian Otara, japuonjre ma jaklas 9 e sikund yawuoyi ma Ramogi. Rawerani ne owito ngimane apoya nono e kinde mane oyudo thieth e achiel kuom ute thieth ma Kenyenya. Kae, wuon-gi nono gigo manotiyo godo e sikul. En lit makende. Lit gi kuyo kwa kanyuola mare. Olero ni wuode ne ochopo e sikul ka ongima, jumbe manok bang'e ne giyudo buok ka wuodgi oduogo ka onge kod ngima kendo. Tukapigwa simu, kucheni shuleni, mtoto wenu ni mgonjwa na amewekwa kwa dispensary, naitwa Kindo dispensary. Dispensary iko karibu na shule. So jumi sikuwa karibu, nilifanya kuongea na mama mtoto, akachipanga, akakimbia shuleni kujua vile hiyo ripoti tumepata kuhusu mtoto wetu ni mgonjwa. Gimalit ne anyuola en sigana ma ichiwo wi tuo mar wuodgi kochakore chieng' ngeso kaeto bang'e owito ngimane seche manok. Mingi ne oneno gigi duto. Kufika huko nikapata mtoto is seriously sick. Breathing yake ilikuwa mbaya. Nguo zote sasa zilikuwa maji mpaka maji inamwagika chini. Sasa nikashindwa, nikaanza kuitana wa mama, nikawaambia wanisaidie. Tungeomba mashule zetu siweze kuwa makini wakati mtoto amesikia vibaya, inafaa mtoto atolewe immediately kwa shule apelekwe kwa hospitali. Kata kamano, tend sikul mar Ramogi bende onyiso kuyo margi kaluwore gi tho ma kamano ka giwacho ni japuonjre no ne owito ngimane ka oyudo thieth ma opogore gi weche maliekore e mbui ni ne otho e od nindo mar sikul. Ripot mar bero bende yango ni japuonjre no ne owito ngimane kaluwore gi tuo mane omako iye. Kata kamano, anyuola ne nigi mae mar wacho. Na hapo sasa mahali sielewi sasa communication ya mtoto. Unajua form 1 ni watoto bado wameingia kwa mazingira mpya. Umesikia mtoto hajamaliza hata mwezi shuleni. So they need much guidance kwa kiwa shule. Hiyo kitu ilianza mpaka akakuja kukufa. Tunaomba serikali pia na shule kama kuna njia wanaweza tusaidia ili tupea mtoto wetu a good send off. Tutashukuru sana. Cleophas Oluoch, Ramogi TV. Osudo nyako Ramogi moko kuom johala mang'iewo mwandu mowuok e pinje maoko dwaro mondo piny owacho ogolnegi ohinga mamiyo mwandugi kawo thuolo malach ka ochopo e dho wath ma Mombasa. Ka giloso e kaunti ma Mombasa, johalago wacho ni moko kuom osikegi mag lep mutumba pod okwamo e dho wath e gima giwacho ni isandogigo kod apisa mar duol ma ochung' ne weche mag osuru kata obedo ni giseluwo chike duto madwarore e kelo mwandugo e pacho ka. Sani koro johalago kwayo jalup jatend piny mondo chop kare singo manochiwo ne johalago ni serikal biro golo ohinga mathiro ohandgi. Ya ekonomi ya hii nchi ya Kenya, tafadhali tunaomba importers wasikilizwe madai yao na waangaliwe vizuri. Tunasema maneno mengine ambayo tunasema ni kwamba hizi containers za garments, clothes sana zinashikwa. Kwa sababu mpaka sasa kuna containers zimeshikwa na ziko hapo ndani ya port na bado hazijakuwa cleared. Tunaomba serikali tafadhali tusaidie wafanyabiashara. Let not chase away investors, kwa sababu investors sasa wanaenda Tanzania, wanatoa huko na wanaingiza polepole. Hiyo ni makosa sana. Naibu wa Rais Rigathi Gachagua aliambia KRA mwaka uliopita kuwa
wafanye biashara kama ng'ombe. Unaikamua polepole na unailisha ndio iweze kutoa maziwa. Wakianza kuwakamua hivi kwa kufungia mali zao, kwa kuwekea ushuru wa hali ya juu, uchumi wa Kenya hautaweza inuka na biashara zitafungwa. Investors unapofika pale wana detain mali yako, hata kama unataka kulipa, zile condition ni kali sana, kana kwamba wanakusukuma ili utoe kitu kidogo. Sasa tukitoa, unatoa KRA, unalipa huko, unalipia inchi, unalipa maofisa corruption, itakuwa namna gani? Itakuwa ngumu sana. Kwa hivyo sisi tunasema kuwa officials wa KRA, your days are numbers, wale ambao wana frustrate my investors, na tutakubali hii inchi si ya KRA. Jatend kanisa moro negi e ward ma Tigithi e county ma Laikipia gima koro kelo kwan ji ma osenegi yo machal kod mano nyaka jadek e thuolo mar dwe achiel mokalo. Daniel Nirango majagni 58 nomonj kod ojalo kod achecha mar njore majagni 61 ma bang'e to noterore owuon e tesendo bila. Nirango ne reka kwayo dhok okinyi e kinde ma achich mar njore no kwanyo kode dhao manorumo mana e tho mar Nirango. Kaluwore kod wachno, jogweng' mane igi owang' nokwongo tamo bila ka oringre Ndirango kane giseyogi kuom leo kapok gichopo e kar masirano kata tok ne chwalnegi lipot e wi masirano. Na huyu mwenye kuwawa anakuwa akilisha ng'ombe yake hapa, na saa ile anakuwa akilisha ng'ombe yake hapa, kuna mwingine ambaye ameoa hapa tu kwa hii nyumba, alikuwa anataka kulima tu hapa, naye huyu mwingine akakuja kufuga ng'ombe yake mahali huyu anatoa hiyo majani, kuja kuuliza ni nini. Ndio tuliona akikimbia hivi na mtoto, hata sisi tulikuwa tunafikiria ati pengine ni mtoto amegojeka. Sasa ndio atuelezea ameona yule mtu akipigana na paga. Tumeenda pale station tukaitana mara 3, hakukuwa na mtu akutusikiza. Kama kuna workload mingi, tunaomba tu serikali yetu ya Kenya tuweze kuongezewa askari hapa Matanya Police Post. Watu wengi wameuliwa hapa. Kuna yule mama aliuliwa pale Mare 2 weeks ago, amesikwa. 2 days ago kuna kijana ameuawa hapa Tegethi, bado hajasikwa. Sasa leo huyu ni watatu. Tuangaliliwe security yetu sasa, sababu kama unakimbia pale kwa police post kwenye unaenda kutafuta usaidizi upati, saa hii ndio gari imefika kutoka saa 3:30. Tunaomba serikali yetu waweze kutuletea gari hapa police post, sababu mtu hata akijeruhiwa na mwingine unaambiwa tafuta gari, weka gari mafuta. Ekinde ma piny ngima hingo joma mar rito alwora mar kelo lokruok ma kedo kod lokruok chal kor lwasi, jopuonjre mawuok e mbalariany ma Kisii otiyo kod thuolono mar puonjo oganda kaka owinjo girit alwora kendo jiwo oganda e yore mag weyo tiyo kod mwandu molos kod jwala kata plastik. Jopuonjrego ne owuotho e boma ma Kisii ka gipuonjo oganda yore mag rito alwora. Rowere bende okwa mondo oriwre e dwaro mar rito alwora mondo giyud godo yuto mag mapile. Kaka machielo, sirikal bende okwa mondo oriw rowere e chenro mar kelo lokruok e okenge ma oketi mag kedo kod lokruok chal kor lwasi. Kawuono ne wawuok nikech waneno ka weche nitie mang'eny mag alwora mochido. Koro kaka nyithindo waneno ni ok onego bed ni gigi te wawene sirikal ema timo. To nikech wan be mang'eny kaka ojende, to makindewa onego bed ni wajoin ka sama sirikal temo gi kocha to wabe watemo gi koni. Nitie gimiluongo ni food security. To food security kanyo nitie gima kidhi piny te giluongo ni climate change. Matieni gima miyo wakoso chiemo kaka piny Kenya nikech alwora wantie kaka ochange. To ka wanyalo join together kaka jite mwalose, tapani weche dhi mabeyo. Agombo na nyisi jopiny gi jothurwa te kawuono wawuok oko mondo wagore gi weche mag rito alwora. To nwagombo ni kuom yie mari ler chakore in kodi owuon. Wang'i kaka wanyalo ng'iyo gigewa machalo kaka chopewa, kaka wawito gigewa mwasetiyogo machalo kaka kalatese, jwendni, mago te jothurwa wang'iuru maber mondo wambe kaka jo-Kenya wabede ni climate marwa oherowa kendo wayudo chiemo e yo maber mag pur gi mamoko. Kaunti ma Mombasa kod Kilifi koro chano keto kenge mag kedo kod timbe mag nek kaachiel kod rocho ratiro mag mine kod nyithindo manyiri. Ma en bang' yangore ni kwan jogo mirocho ratechgi ka dhood nam chumbi medore kendo medo idho malo kaluwore nitie ni masechego kidek tamore rumo ka ok okawo kenge ma owinjore.
Riwruoge makedo ne ratich oganda obiro kanyakla gi mano mar Aga Khan Foundation mar kedo chenro mageto tiego jopiny kaka ginyalo rakore kod timbego kod okenge mawinjore gikawo. Mambo mengi ambayo bado ni changamoto. Kwa mfano kama vile tunaona kwamba hizi cases za kuua wanawake zinaendelea kuzidi. Hiyo inamaanisha kwamba bado hatujafikia pale ambapo tungetaka kufikia. Kwa hivyo tungehimiza serikali pia iweze kutenga pesa kwa sababu tunasema kwamba mashirika yasiyo ya kiserikali hawezi wakafanya mambo yote, hawezi tukaleta suluhisho kwa mambo haya yote ya kijamii. Lakini serikali ni muhimu sana kwa sababu serikali iko kila pande zote za kule ambako watu wanaishi. Nataka turithishwe. Urithi usiwe tu wa mwanamume peke yake. Manake hapa tunasema you matter, we all matter. Nataka tuwe na mtazamo ya kwamba mtoto wa kike, mtoto wa kiume wote wanaweza kuleta maendeleo katika jamii. Na tunawasihi wanaume wenzangu kwamba tuwalinde wale kina dada, wale dada zetu, mama zetu, nyanya zetu, ili kwamba na wao pia kwa kuwa wana haki zao wapate kuishi maisha ambayo ni mazuri, na tuwe na familia ambazo ni nzuri, ambazo zitaweza kuwakuza na kuwalea wale watoto wetu katika hali ambapo watakuwa na values ambazo hata na sisi pia tunapokuwa wazee tutafurahi. Bura mauchole nyim od buch county ma Busia mar ng'ure wilai manotigodo e yiero jotend migepe kod apisas madito ma county seyo board mauchung'ne yiero jotelo kuom rem luwo chike e kinde mane ndiko e tich jotelogo. Burano ochwal kod MCA ma Bukayo North Walasi Gadi Jaka ma bende nopedho e nyim speaker mar county no Fred Odilo. Jaka wacho ni chik ne okoluwo e kinde ndiko e tich jogo manoro kwayo margi mar bedo jotend migepe kod apisas madito ka koro dwaro ni ochung chenrono kendo oluw chik. Koloso kod jofwambo oko mar od burano, Jaka wacho ni thuolo mar tijego ochiwo yor dewo wang' ka okwayo MCS mondo mi otwag ewi burano kendo tim nonro margi e yo makare. Wameandikwa mpaka sasa hivi hawajajulikana. Na kitu ya pili ni kama list ambayo ya wale ambao waliandikwa imefichwa kama bangi, kwa sababu haijaonyeshwa wananchi wa Busia ya kwamba wale ambao walifanyishwa interview ni hawa na wale ambao waliqualify ni hawa. Tunataka tuangalie kama mambo ya regional balance ambayo sasa kila sehemu ya Busia County imeweza kuwakilishwa kwa wale ambao wameweza kupewa nafasi hiyo. Kila sub county imekuwa na mwanadamu because we have just 7 sub county. Tutaenda tuangalie hapa kwa hii sub county walio ni wangapi, kama ni Wateso ni wangapi, na kabila nyingine wala nipanga 30% ni wangapi from the outside. Let me just see it because we don't have it itself. Nimeona ukienda to department moja kama public service unapata hata kabila moja ndio iko mingi sana, ni karibu directors wako karibu 7. Kama public service unapata ni Wateso peke yao. Pauline, you have won 300. Majina naitwa Pauline Piero Awira Njage, ishi hapa Mrorongo phase 3. Sasa niliamini wakati nilipigiwa simu na hiyo namba walikuwa wamesema ya customer service. Tutakaa chini na mzee tupangane juu tulikuwa tumeweka 2024 resolutions. Sijatosheka, nitaendelea, nataka sasa hiyo 5M. Bonuses nazo ni no. Kuanzia 12, 13 and 14 correct predictions. Unacheza na 99 bob tu. Chukua simu yako, ingia www.shabiki.com. Fungua jackpots, click on super jackpots. Chambua game zako safi, review bit slip yako, ukiona iko sawa, place bet. Alafu sasa unategea games zichezwe. Shabiki super jackpot, ni time yako. Minadai wote twenda hivi. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 587. Tuanze kulipa kadi sasa, na kadi ni cashless. Umesema tunaweka pale? Na kwa ile namba. Mimi niko na cash. Nisaidie hiyo na namba yako ya simu.
Nakusot. Ka in jawuoth mar matatu e safar machiegni kata mabor, non kendo yang ni chulo fare mari kokalo e yor mbui. Non ane ka yudo risit mari e simbi. Ka masira ojuki kendo idwaro ni ochuli gi kambi mar okumba, risit mari kata digital receipt e neno mari ma ibiro golo. Ka in wuon matatu, dwarore kokalo kuom okumba mari mondo ibed gi yore mag chudo kokalo e lony manyasani mondo matatu mari oyud okumba. Mambo ni digital. Tudri gi jal ma uso okumba mondo ing'e mathoth. Obed paw siasa, ohala, telo, thieth, jiwo ratich oganda, kata mana somo. Ka onge jiwruok e kindwa to okwabi bet. Ng'ama miyo, duonde kata tekone, nyisore e okang' mamalo. Dhowa ni can do so much. Wuo gi ng'ama nyalo wuoyo go man network ni. Kamora mora ma intie pachoka. Mine osekelo dongruok mathoth e pewe magimako, kendo lony margi kelo lokruok mathoth. Asementa ji moromo kendo I'm very proud of that. Winj lony, jip kod puonj magichiwo. Gimoro amora midwa timo tim gi tekoni te gi chunyi te nikech mano kende e yo minyalo dongori godo motegno. Ngeso ka ngeso e chenro mar Mine Wacho kod Jaelieta. Halatek nyaka ibed gi weak skill. An gimo konya skills man godo. Natimo communication and public relations, koro ang'e wuoyo gi ji, ang'e kaka ng'ato nyalo timo marketing. Anya wacho ni mane gimo konya ahinya e tijani. Machiegni nyako Ramogi koro wadonje weche mag tuke kama jaloch e tuka dong' kidieny mar Super Medal e pacho ka Daniel Wanyonyi